nyaka sani koro weya gi nyathi. Ni koro mina chieng' ing'e ni biro dare od ni mineno ni. Hey. Ibiro dare de od ni mineno ni. Winja. Kawoni moro na imoro na duondi. Sani ineno kama ting'o ng'a. Ne nyisa ni ating'o ng'a. Mano donge nyathi. Apenji ni ineno ka ting'o ng'a mina chieng'. Ber piny ka. Ne. Ka hapo chini. Ing'eni ni ibiro ywaga ng'e mineno ni. Nalia mimi. Chieng' mana we piny ni mineno ni in. Sani eri chiko wang'i ng'iya. Dikaw nyathini. Penja. Seche masani imoro na duondi. Imoro na duondi kaka ng'a odni. Kaka ng'o in odni sama nathagora gi gero ne intie. Be ing'eni we moro na duondi oko ka. An ok ibi kelo na nyako. Nok anyuomi mondo mi aset reso. Nok anyuomi mondo mi aset reso. We kelo na dhok mabor ka. Karibu. We kelo na dhok mabor. Kidwa rugi mondo ne di ber kode kanyo. Ne kulinga ne en wach mane. Achieng' nyara. Achieng' nyathina kawe nyathini ibedigo. Mina chieng'. Sani inyalo tima kaka itimono. Apenjo ni jaduong' kelo mina chieng' ana go iki gino mono. Jaduong' kelo miya ludhni akonyrago. Ne jaduong' kelo asai miya ludhni anyis dhako ni yo. Idwa ng'isang'o? Anyisi ni jaduong' kelo. Miya ludhni anyis dhako ni yo. Nyala. Dakini nyala e odno. Ana go imina chieng'. Dakini nyala e odno oko ka koro imoro duondi mondo chwo. Ne. We ane gini jaduong' kelo karita ang'o matimi. Ne jaduong' ni be iwinja. Ing'eni timo mara. Wakonie gimoro. Sani iwuoyo koda ka nyanyara nyithinda neno ka kiduoka. Okonego bed kichung' kode kiduoka. Nakiano chuora. Okonego iduokri kode kamano. Okonego iduokri kode kamano. Imbe duoke jaduong' okelo wanyisi. Okonego iduok jaduong' Osodi. Jaduong' okelo wakoni e siri moro. Siri man. Wakoni siri moro ka ing'eni jaduong' ni ogoli mabor. Jaduong' okelo. Dongo ogoli dala ukininde od dhok. An. Dongo ogoli kininde od dhok. Noyudo ka ninde ewi gorofa malo. Onge makata seche mano gole sipsi mwalo kae kor iwena keda ne walwo wadhi dogi ito jaduong' okelo sani kelo tiendi ichanda gi wadhi mpira tineno ka dhako to roma dhako keta gi stress mboka yie mina chieng' ini ning'eni gola series na ji te ong'eyo ni goya sate igolo ni ewa gi power isiko ne ji nyiso ni ewa gi power ka ok inyal Sani ineno nyara jaduong' okelo ing'ena dog chien abro go in mineno ni we maka jaduong' okelo sika oweni ane monyala kawuono ire mokoe jaduong' okelo sika jaduong' okelo sika jaduong' okelo sika jaduong' okelo sika oweni in nyaka idhi ibiro wuok e odni Jaduong' okelo ing'ena go niero kamano kuom kelo tiendi matindo tindo godana naka ing'eni matindo dhako ni ne limita minano iwe biro gi ludhni dhako ni ne limita iwe biro gi ludhni inano dhako ni in adhi luongo ni kam jes anyisi ni jenzi Kenya jenzi kando ero ing'eni seche misomo dhogino seche mana ting' e ich ka
Ka sandora to ne wesiemo na wang nyathi sama Ne wadhi mpira weri gi mon go ne wadhi mpira weri kode wadhi yo ibro yie wewe ya ball adhi duoko gi Gen Z idwa yie jaduong okelo kimakna koti nyago nyakoni wadhi yo weri gi dhako no wadhi yo jaduong okelo makna koti nyago nyakoni wadhi yo weri gi jaduong weri gi dhako no wadhi makna ko dhako ni wadhi yo weri gi dhako no in matin to na limiti matin Odni.